Nyanamni nyingi ng'ato iya gwenge magi. Erokamano ahinya nyikwaye Bamoga Jwang', an iluonga ni Kennedy Obuya. An jasiasa, aja non weche siasa, aja nyuol, aja Kristo, aja ohala. An wuod Karachuonyo, piny mar kaunti ma Homa Bay, kamiluongo ni Kamsera. Koro sani an Nairobi ka. Yani noseyiera kaunti mar ariyo, assembly mar ariyo ma Nairobi nan MCA ma Mardaima. Sani aja siasa ma Homa Bay, nichachung MP Karachuonyo. Erokamano. Koro sani to an e dala Owadgi Baba miluongo ni William Ruto e ode mar UDA kanyo mwalose weche wang'eyo kaka wadhigo Kisuma ne oganda joluo. Wacho ni boma lach, wete nyalo bedo ni okirore e gweng'. Koro kia e boma achiel nyalo bedo e boma mar ariyo no to pod nyathi gweng'. Ok ing'eni iwacho ni wuoru kata kotimo dala wuoru kine gi simba to wuoru otimo kodi masira kata neko moro to wuoru okipodhi agoge wuoru go kitimo godo lweny koro idar mos timanyo center moro idare tidhi idake kata imanyo Owadgi Baba moro ma jakori to rieni pacho. Koro an kanotimore dwe mar ang'wen e nomination mar ODM to naringa dhi center miluongo ni Independent ma manyo go kom Karachuonyo kaso ka wuok bang' Independent to adhi e dala Owadgi Baba miluongo ni William Ruto. Koro en ema sano gona pacho. Erokamano ahinya. Adwa ni wadog e skul matin. Spell no the word ng'ikruok. Ng'ikruok N G gi apostrophe malo then I K R U O K. Erokamano. Spell no achiedh nade. Achiedh nade? N A C H I D H N A D E. Iluongo no puk slow but sure. Wadhi e mar adek. Spell no the word hundhwe. Hundhwe N H U N D H W E. Erokamano ahinya. Adwa ni mondo iparnwa kinde mane in jatelo e primary school. Yes. Ne imake kitelo machal nade? Kane e primary school namako telo mar briefly mar school captain ma Obangla primary kane class 7 to kadhi class 8 to noka bedo nikech ne an candidate to ndalogo nikech nwasome tie yien nwasome tie dwele kod tie ong'anga nwabete kidi gi desk mabathe obarore nus. Nice. Aparo ni tabu gi midhiero madalawa no inform gimomiyo an kawuono aparo ni ayudo jiwruok momiyo abedo ng'ama ochwiny e weche mag kod ng'ama jaratiro kuom dak e oganda kod bedo ng'ama ong'eyo menyo kende. Ka watieko ang'e ni kaka jotelo e primary school kacha ne untie gi teku moro mar miyo ji punishment kapo nono joweteu ne gitimo makosa kata ne gi balo gi chik. Ere gima inyalo paro mane itimo ne nyathi wadu kaka jatelo ma nyaka sani pod iwacho ga ni ma dine miya chance moro dine ok atimo ne nyathi wadwa kamano? Aparo ni en record kidhi Obangla primary school. An nogola kapok atieko nikech nachungi nyithindo jogo minyoro. Asebedo mtetezi ya watu ya wanyonge mano omiyo nokatieko tamna nogola kadonge wan tam tadhi e class 8 nolonya telo mar head boy nikech nachungi vijende kod jogo maonge duol. Ne ok chamo gimoro. Seche moko maybe ka ng'ato noluonga dala gi kosiepe nwachamo nwariwo lwetwa e tawo kamano nyabet kama osiep to mano nachamo mang'eny. Erokamano ahinya jatelo kuom bedo kodwa e tago maliet gi kawuono ibed godiochieng' maber kabisa. Erokamano ahinya.